Senior, pod wayalo weche mag masiche mapoya gi. Iwacho ni masira kiduong', masira kindaki. VOJ, dirama kende mnaka kiwacho ni masira ok duong'. Masira bende ok chiki, nabiro bedie. Emomiyo mokwongo wawach ni sirikal otemo kabisa. Nikech kane gini otimore, to chopo mane gichopo godo kanyo magi konyo joma ne nyalo yudo resruok. Mamoko teri osiptal, to bende gikony ma pod gidhi timo, gidhi mbele gitimo. En gino maber, ma ok apare ni nyalo wach ni piny owacho no jwang'o jogo. Mar ariyo, we monda wachi na bende ni samoro jopiny bende mna kaka Ken wacho. Jopiny bende bedie gi pek moro mar winjo weche ma sirikal golo. King'iyo oboke mawuok ga ka Jomet, juma ka juma. Yes. Tineno ka giwacho kendo gipimo maber ni koth biro bedie kuonde ma kama to ang'o gere manyalo timore. To ineno ka gichano kanyo kabisa. Tapani samoro wan bende kaka ji iyudo ka wuok kata dar kuonde wa mwang'iyo mwadakie bedo matek. To nyalo bedo matek nikech samoro chenro pok oket maber ni to kwadar wadhi kanye to waduogo bang' karang'o to giwa ma wawe ka gitimore nade, mago nyalo bedo luorogo. Tapano chopo sama koro ka weche aina gi owuok ka Jomet nikech higni ariyo koro apane Jomet osebedo katiye tich maber. Ne nitie ndalo moko mane kane Jomet wacho ni koth biro chwe tibiro rido kodhno mine mino molo kanyonja. Sani kowach ni koth biro chwe, kowache no biro chwe saa 8 to saa 8 no koth chwe. Nikech sani gin gi instruments mabeyo mar pimo kor lwasi maging'e ni kodhni biro chwe sama kama to biro chwe kiwango ma kama. Koro apani en tijwa kaka jofwambo mokwongo mondo weche gi wamed lando ne oganda wa. Nikech sama oganda winjo nyakalondo to neno TV to kwa wacho gigi to ging'eyo ni gima kama biro timore. Apani okapare ni nitiere station masani time weche mag kor lwasi kaka Ngwata Francis ne timo gi choncha. Okapare ka nitie. Imula. Jometo wacho kama ine masamora winje ga kiwache gokinyi. Station somoko modongi kitamna mar Ken ni okapare. Okapare ka wache motegno kako nego wache. Ineno. So wabedie ni kaka jofwambo wakao patik mar neno ni weche mag kor lwasi gi wamiyo jopiny yo mowinjore. Nikech jo sirikal nyalo timo mna kama de ginyal. Nikech ka report no, nikech ineno ka statement no biro, tineno kondike for reference. Of Executive Office of the President, Ministry of Interior, giketo te jogo. Koro jogi kose yudo wachni. To gibende gitiyo gi joloch nanga mondo gitim ang'o gike wechegi. Tadirama kende ni samoro chief magweng'u okihero. Koro gimoro amora ma chief owacho kata assistant chief owacho kata mna jaduong' gweng' tichaya. So kawan jofwambo nyalo bedo para manyime mar medo lando wechegi. To wabiro konyo ji mang'eny. Nikech juma mokalo chieng' wuok tich ne warado gi jo Kenya Red Cross moko. To nomako dhoga ka giwacho ni gwenge ma Migori, Homa Bay, to gi Nyakach. Nitiere ji ma pi nodaro imieregi. Mana ka higa ni chakore. Nitiere ji, kech chieng'no kowago mbaka to gichako giwacho ni Lake Victoria pod dhi muomo kaka koth medo chwe. Temo miyo ne gin Kisumu mondo gidhi lose gi jopiny. Mondo darie miechegi machiegni gi nam. Nikech kaka gisesomo kor lwasi ripode magiyudo en ni koth dhi chwe mang'eny na Lake Victoria dhi muomo to jogi pod otamore. Moko nitie ma pod otamore dar ang'owa e miergi mondo gidhiye kuonde moketnegi mondo ka nam omuomo to ok bedie gi masira malich kama kama. So apani en tijwa kaka jofwambo mondo wamed puonjo jopiny, mondo wamed jiwo gi ni gigi itimo mar mondo konyegi. Ok ni ng'ato koni ni dar, ikoni ni sama namo muomo, sama koth chwe mang'eny ni malo nyalo sianyore, yie idhiye kamoro ma sirikal oseketo kata mna jo Red Cross oseketo. Makatok koth orumo tinyalo dok ang'owa
dala ukanyo tidhi mbele gi ngimani mapile nikech ngimani duong'. Kasuri ni beta kanyo to losi anyore to kata namo muamo mochako dok kodi e nam asara kwako. Erokamano.